kachiel gi YouTube. Kwa dhi mbele gi weche manyien nyakora Mugaji wang' wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto chano timo limbe counties ma Homa Bay kod Siaya kochakre odiochieng' makiny. Moko kuom gigo ma Ruto chano kete tim kaka dongruok okelo yawo chiro ma Oyugis kod yawo chenro mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore Homa Bay. Ngeso obiro bede county ma Siaya. Walter Nyambaga miyo ler mathoth. Ka olose kar jot mar jatend piny mantiere boma Kisumu. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day walking tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. Hussein Mohamed maen jachiw wache lo kar jot mar jatend piny olero chenro mag limbe mar jatend piny William Ruto gwenge makaluo. Moko kuom dongruoge ma jatend piny William Ruto chano timo okelo kanyakla yawo chiro ma Oyugis magedo ne osemwonyo omenda maromo $335 million. The launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita. Jatend piny bende dhi chope chako gedo mag ute ma nengogi ogonyore manyalo romo 2,000 e county ma Homa Bay e kaka yor kelo fungruok ne oganda e weche mag udi. Finally, the president will also be launching and inspecting other projects in his 2-day walking tour, including commissioning the newly completed Oyugis market and the break ground for the Homa Bay fish market. The two projects are crucial to the economic transformation of this county, of Homa Bay County, and will provide space for trade in agricultural products and boost the region's economy. E kao chopo chengeso, eto jatend piny William Ruto biro chope county ma Siaya, e kama Ruto biro yawo kar timo somo mag lony manyasani, e kar tiegruok ma Jaramogi Oginga Odinga Science and Technology, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Ramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya. Ruto biro bedo wendo modhiale nyasi mar rwako jatend migawo mag tudruok mag lony manyasani Eliud Owalo e kar chung od bura mar Arieda. Walter Nyambaga, Ramogi TV.